Chenro mar manyo ringre apisas ariyo mag choko osuru manyo oula oyweyo Kwale ochakore kinde ma koth mapek medo kelo midhiero e gwenge ma thurka. Piny Kenya oriwore kod piny mangima e yango odiochieng' joma oseyudo midhiero e masiche mag apaya. Jatend duond bura mar DAPK Eugene Wamalwa oramo ni ok gibi yie gi duoko mar komiti mar twak ka ok oketo okenge mag duoko piny pek mar ngima. Nyakora Mogajwang' arwaki kamoro amora ma intiere e chenro mar Migago ka obiro keloni weche matimore e pacho ka koda mago matimore e pewe mag tuke. Kamoro amora ma intiere ageno ni odiechiengi dhi e yorno makare. Machiegni inyalo tudri kodwa e namba mar 236 00 kata Twitter marwa at Ramogi TV KE at James Opondo Sina. Bende wantiere achiel kachiel kokalo e mbui marwa mar Facebook kaachiel kod YouTube. Machiegni nyinga en James Opondo. Maromo ji 330 osewito ngimagi ka maloyo 1000 oseyudo hinyruok kaluwore kod masiche mag apaya pacho ka nyaka ne higani chakre. Kata obedo ni kwan no ni piny kopim kod higa mokalo mane ji 361 ne owito ngimagi e kind dwe mar achiel kod dwe mar apar. Dwaro nitiere mondo med jiwo okenge mag duoko piny masiche mag apaya. Kaunti ma Nairobi ema otelo kod thoe mikelo kod masiche mag apaya ka atamalo 53 mag masiche duto mosetimore e pacho ka ka koro piny Kenya oriwore kod pinje mamoko e paro joma osemayudo masiche mag apaya. Joriembo imedo kwa mondo orit chike apaya e kindeni ma koro oganda ikore ne nyasi mag higa giko higa. Chenro mar temo manyo ringre mag apisas ariyo mag KRA manyo wachore ni ne oywer kod pi e kaunti ma Kwale pod dhi nyime. Apisas go iliekore ni ne owito ngimagi e bang' nyamburko mane orig giidho oywer kod pi mar oula mapek e kaunti ma Kwale. Judith Omondi kod ler mathoth motenore gi koth mapek machwe pacho ka. Apisa ariyo mag KRA ma migawo mar arita oseyango kaka Joram Maina kod David Ng'ang'a ne oriko ringo kod nyamburko ka ochomo Mombasa koa Kwale kapok ne pi oula mapek oyoro nyamburko margi e olalo mar Amisi Lunga Lunga. Nyamburko no kata kamano oseyudi maonge ringre ji ariyogo. Jagoro ma ongirore e migawo mar arita Raymond Omolo koni gisechwalo apisa man gi lony chenro ma otelie kod Kenya Coast Guard Service matemo manyo ringre ji ariyogo. Kuonde mamoko e pacho ka ahinya to gwenge ma nyandwat, koth pod medo ywero e mwandu mathoth. E kaunti ma Wajir, kodh oula oseywero skunde, kuonde thieth, miere kod chirni. Apeyni bende oseywer kendo kelo ng'ikruok e weche mag wuoth. Nyaka sani, ji ma ohewo 10 osewito ngimagi kaluwore kod kodh oula e gwenge ma Nam Chumbi, ka e pacho kama ngima to mohewo ji 50 osewito ngimagi ka mamoko buora osedarie miechegi. Bad migawo ma ochung' ne koro kor lwasi yango ni dweni mar 11 ema kodh El Nino biro chweye mapek e pacho ka. Judith Omondi, Ramogi TV. Erokamano Judith Omondi, kendo Judith Omondi pod biro luwonwa lipodno kachopo saa achiel gi saa adek nyakwara Mogajwang' wabiro kelonu chal mar oula mokel gi koth machwe e pacho ka. Ka wadhi nyime, wayudo ni jopiny e gwenge mag Elukule kar chung' od bura ma Shinyalu kaunti ma Kakamega oyudo buok bang' jal moro tia mach kendo wang'o ode gi mwandu duto e iye kaluwore kod gwandruok e kinde kod min ode. Kaluwore kod Evelyn Mirau, ne otamore dwaro mar chuore uso yien gino mane owang'o i jaode kendo tia mach e odgi. Jogweng' koro kwayo joma nikod gwandruok e udi mondo omany yore mag kelo kwe e kindgi maloyo ketho mwandu kata kawo ngima. Mwenye alikuwa anataka kuchukua miti alisimama hapa, wakaambia yule mwenye alikuwa anataka kununua anaitwa Paul. Langu nilisikia akimwambia kama wameshasikilizana bei. Paul alimwambia hivi, wacha niende kutafuta pesa nitakujulisha. Enyewe mzee yangu Joakim alitoka hapa akakuja kwa kaburi. Mzee wa mtaa alikuwa amesimama pale, akashika hiyo waya, mimi nimekaa hapa. Akaambia mzee wa mtaa, leo ni kifo. Alirudia mara pili, akasema Kenyatta, leo naua mtu, nakuambia leo naua mtu. Haliweza kuingia kwa nyumba achukue shoka, halinifuata na hiyo shoka. Wakati nimefika kwake, nimemuuliza kwa nini wewe kasi ni umefanya hii maneno. Amesema bibi amenidharau. Nikamwambia amekudharau namna gani? Bibi amenidharau, amekuwa kama yeye ndiye bwana kwa boma na mimi ndiye mwanamke. Nikitaka kufanya kitu ananizuia. Na pia nimeona hivi hii bibi ni kama ana mipango ya kando. Nikamwambia hapana, hii kitendo umefanya ni kibaya. Yeye ameanza kunijibu mimi hata bila aibu. Akasema mimi nilikuwa nataka kuua mtu, lakini afadhali kuona uchungu ishie kwa nyumba kuchoma, kwa maana leo mtu angekufa. Sasa ona mama atalala msituni na watoto 7 wote jamani. Certificate zimechomwa, wananchi wameshangaa. Tunahurumia watoto. Watoto hata ukiwaona ni watoto wadogo na wengine ni wasichana, wataanza kuharibika. Kwa hivyo ningependa serikali mchukue hatua, mnunulie mama mabati hata kama ni 10, na hasa penye huko mama county Elsie Mwanda, na mimi nakimbilia wewe, na hii mambo itafika kwako. Uungane na viongozi wenzako, mnunulie mama mabati. Jakoma mar riwruok mar jopuonj madongo mag sikunde sekondar Indimuli Kayo okwayo piny owacho mondo orang kendo rieyo kaka inyalo res chenro mag somo mag junior secondary. Indimuli ne twak e kaunti ma Machakos kama jotelo mamoko mag riwruoge mag jopuonj kama oting'o Kupet bende ne oriwo lwedo ka koni matin ne otimie grade mar 7 kaluwore gi nok mar jopuonj. Jagoro maduong' mar Kupet bende sundo piny owacho mondo ondik jopuonj 40,000 manyocha ondiki e yor oraka ka nyaka kaka jotije TSC ma ongirore. Our sub-county school, Kesha Felt, have the capacity to handle junior secondary because they had teachers, they had minimal facilities that only needed to be enhanced. They had resemblances of laboratories that needed to be enhanced. So any addition of 1 teacher, 2 teachers, as it was done at primary level, will find another team of teachers there, and they will be able to handle the content that was secondary. As a nation, we ignored, and the children in junior secondary school today, I'm not afraid to say, are getting a raw deal. And this must be reversed. How are we therefore proposing a reversal, and which we want Kupet to join us? Grade 9 must be moved to secondary. Otherwise, we are sacrificing a generation and putting our nation at risk. Ka wadhi wechego motenre kod siasa, wayudo ni jatend duond bura mar DAPK Eugene Wamalwa makochung' motegno ni onge winjruok mabiro bedo e kind piny owacho kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ponono ni ripot twak mar kelo winjruok masani irito ok orango wach mar pek mar ngima. Wamalwa ne wuoyo e gwenge ma Ndalo kar chung' od bura ma Tongaren kamano nyieroe mago mosebedo kilieko ni tend Kenya Kwanza ewi bei mamalo mar mauta magiwacho ni oidho nikech lweny mosebedo kadhi mbele e kind piny mar Israel kod kweth mar Hamas. Wamalwa okwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo orangie kit telo manie pinje mag libamba ma Uganda kod Tanzania ma bech mauta nie piny kipimo gi piny mar Kenya. Na sisi tumewaambia wenzetu wa Kenya Kwanza kwa mazungumzo yetu ya Bomas, if you don't deal with the cost of living, there will be no deal. Wasiposhukisha bei ya mafuta, washukishe bei ya stima, sukari, maisha yawe nafuu kwa Mkenya, sisi kama wanaazimio hatutakubali kuweka sahihi mkataba ambao hautashughulikia swala la gharama ya maisha. Na ndio sababu tukiwa nyumbani lazima pia tuwaelimishe. Kuna wale wanauliza kwa nini Bwana Wamalwa amepinga sana haya mambo haya. Mimi sio mtu mjeuri, mimi ni mtu mpole sana. Lakini ukiona Wamalwa amesema no kwa kitu, basi kuna shida pale. Siku ya Jumatano tunarudi kule Bomas. Naomba mkiombea familia ya Kisondio, mtuombee pia. Na haswa muombee wenzetu wa Kenya Kwanza. Wawe na utu, wasikie vile Mkenya analia na waweze kuteremsha ushuru. Nyakora Mogajonga adhi yweyo mar dundo to kapok udhi yweyo aneno ka uoro ote modhuro kokalo e Facebook page marwa mar Ramogi TV. Aneno ka Jabari wuod Nyaseme Japiano owacho ni oneno chenro mar migago kowuok e kaunti ma Kisumu ka en kacha gi jaode Natasha, Mama Junior, Wendy kod Abril. Aneno kacha Vincent Kajomo wacho ni watching live from Gemrai sub-location Nyakach Ward, Nyakach sub-county. Wacho ni we are tired of Kenya Kwanza government. Nyakwar Mogojoang koka en higa achiel pok kata kokalo higni ariyo. Dana Babarash wacho ni mpango aneno makare ka ntiere CBD Afya Center Ramogi TV ler mano Peter Tos. Nyakwar Omolo Senior wacho ni yawa piny masani ji pod chwadore e design no mano kotudre kod lipot ma wayudo kowuok e gwenge ma Western kotudre kod gwandruok manitiere e udi. Nyakwar Mogojoang wadhi e yweyo ka waduogo to pod wan kod weche modhuro. I was actually never singing for you, and then I met my husband Zau, and he was like, "You would sound really good in Kikuyu." I didn't like the idea, and then I was like, "Let me give it a try." We did a song with him. He featured me on one of his songs. I did a chorus, and it was really beautiful, but I still didn't want to. And then when I started songwriting, I noticed that actually producers love when I sing in my native language, so that's how it became a thing. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Kete Manaka. Ochopo sama koro. Ramogi TV yango hike mar ariyo e yamo. To mae ok nyal timore ka ionge kaka jahera marwa. Tarik 1 dwe mar 12. Koro wachwake to mana maber chuth. The Garden Bondo, John Junior kod BV Band biro chwako budho nyaka che. Jolendo magi mag Ramogi TV mawero bende biro betie. Mae kik bai, The Garden Bondo, Kapio Junction, sama chon. Uko single, uko single, yuko wapi? Je, uko single? Ukitaka kupata sikiza kodi ya uko single, tafadhali bonyeza star 811 star 340 hash. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Pato, chikiwale mamdenge wako washa set. Tano ngore na madamba. Acheza chini. Ah. Ai. Hi. Unakaa msee nice na umunga fiti pia, but kwa game pia uko big, because when it's playtime I want big rewards, I want big bonuses. Alafu maidha ya game tu wangu Wekelea na Shabiki ina give. Chonjo? Shabiki.com tuko big on bonuses, big on payouts na offers ni kibao. Wekelea na shabiki.com. Shabiki ina give. Na kugoja magizani kabet kaka Ivana. Royal Mabati Limited waseyepo Kisumu City. Wan kod mabati ma rang'iny mare ni malo, otegno, nengone yot kendo gore piny. Yud ber mag offers ma wan godo sani mag gauge 30 kido mar profile gi siling 388 kuom mita, Roman tile gi siling 621 kuom mita, stone coated tiles madhi gi siling 725 kende kuom pis achiel, kanyakla gi nengo mogore piny mar chumbe wi tado kido mag light gauge steel trusses ma nengone sani waketo maromre koda bap tado mag timba mag gedo. Funde duto nyalo limo bedewa ma Manjit House mayudore Accra Street, apaya ma Paul Mboya Road. Gochie 0722 63 83 83 mondo kelni nono maonge chudo kuom seche 72. Unaona ni how much iko hapo juu? 100,000. 100,000. Furaha kuu. View sasa ni ukweli. Uliparticipate aje? Star 487, then they gave the pay bill number 724177. Then nikalipa. Na Asante ndio hiyo sana. Matokeo. Ushinde na Piu sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Machiegni kendo nya Kwaramogi, jatend migawo ma ochung' ne dongruok mag gwenge ma Ongoro Penina Malonza ochwalo sir e yor chiemo ne jodak ma Mwingi kaunti ma Kitui ma midhiero mar oula osebedo ka chando. Sirgi kama oriwo nyaka gige nindo ne ochwal ne ute 100 ma mwandugi ne oywer kod pi e kinde koth. Malonza okoni piny owacho tiyo matek mar manyo yore ma moko ma inya resgo ji mikelonegi midhiero gi koth mar El Nino. Midhiero mar pi oula ma ywero mwandu kendo daro oganda medore e gwenge mopogore opogore e pacho ka e kindeni ma koth medo dhi e nyime kod chwe. Tulisaidika. Kwa hayo madogo ambao rais wetu ameweza kunituma nije hapa Mwingi niwaletee na niwape pole zake, wataweza kusikia serikali yetu imewapea pole. Nakumbuka rais mwenyewe aliweza kutembelea kaunti ya Kitui hasa hapa Mwingi, na alipotembea akaweza kupeana barabara ya milioni 750, na vile vile mnajua ile damu kubwa katika Afrika itajengwa hapa Mwingi, upande wa Mwingi North, ambayo tunaiita Grand Falls, ambayo itachukua zaidi ya kadri ya bilioni 400. Kwa hivyo ningependa kusema kwamba hii ni onyesho mzuri ya kwamba serikali iko kidete na itasaidia wananchi wake ambao wameathirika na mvua ya El Nino. Hii maji yote inabeba manyumba na inabeba mashamba. Hii maji yote inaenda mpaka baharini. Hakuna mtu inasaidia isipokuwa hii damu ambayo nimechimba hapa, ambayo imeingia hapa kidogo. Hiyo ni kidogo na hiyo ni sehemu kidogo. Lakini maji yote ya mito yote kama River Enziu ambayo inajulikana Kenya nzima, hiyo maji yote imeenda baharini Mombasa. Kwa hivyo tunauliza Mheshimiwa Penina na serikali yako ya Ruto, mkianza kupanga budget, pangeni budget ya kufunga hiyo mito yote, hiyo maji yote ifungwe, ibaki hapa kukinyesha. Piny owacho mag counties ma Kaluo okwa mondo mi oket maino e keto mwandu e chenro majiwo ohala mitimo e nam kaka yor bero ngima jodak e alwora mar Nam Lolwe ma owachi gi jalup jakom tend oganda Luo kata Luo Council of Elders jaduong' James Ayaga. Jaduong' Ayaga wacho ni Nam Lolwe ni kod mwandu modhuro manyalo konyo bero ngima oganda Luo to mana ka oti kodgi e yo makare ka koro dwaro mondo tend counties oti machiegni gi jotend dho wedhe kata BMU mar manyo yo mar tiyo makare gi mwandu moseger e alwora mar Nam Lolwe machalo kaka kar kano rech mantie Lwanda Kotieno e sub-county mar Rarieda e county ma Siaya. Nowuoyo Lwanda Kotieno e kinde romo mane obagi gi jokanyo. Lay emphasis gichak tem matek Mondo dho nam mondo nam obed gi okelnegi dongruok ma ok gisetimo. Awagombo ni the county government mondo identify gi the BMUs nikech mano e industry maduong' ahinya manie oganda Luo, manie piny Luo. Ma ka the governor and his team identify godo ni giketo priority on that, waparo ni gima dang' mondo oganda Luo dongore onge. Pesa nie nam mang'eny kendo jothurwa ka depend so much on nam to ok giseyudo ohala. Aparo ni chakre sani wabed uru joma oriwore kanyachiel, wang'e gima wadwa ni nam omiwa, wadongre gi nam, nyithiwa duto mondo wa make sure ni wa engage e activities mag nam. Ka wadhi nyime ni nyathi ma nyako ma jahigni 17 e kar dak ma Muhoroni, kaunti ma Kisumu, sombe chal ka gima nyalo rochore tok weyo sikul gi e klas 11 kaluwore kod tuo kansa mar chogo ma osechopo e stage mar 4 ma sani okete piny bang' weye kod ng'ol. Millicent Odhiambo miyowa ler mathoth bang' limo Valeria Odhiambo ma tuo kansa nomako tiende ma korka achwich ma ochwe ong'adi oko mondo ne res ngimane. E dala Gordon Odhiambo ma en wuon Valerie Odhiambo, mantiere kar dak ma Muhoroni Koru Ward, e kaunti ma Kisumu, warado kod Valerie, rawera ma nyako ma jahigni 17. Valerie obedo kaachiel kod rowere wetene mane ochopo mar miye mor kendo jiwe e wuodhe mar chiedho gi tuo kansa mar chogo. E gima nochakore kaka adhola, anyuola mar Valerie osekalie mathoth mondo mine yangi ni tuo kansa nogore piny to nwawe ni en gima nyalo rumo ka watemo rwayo gi yadh kienyeji. Ne odhi kamano nok waneno ber. Wadhi osiptal, nogoye picha, norwake recho nikech nadhi tiyo gi UPI, aonge gi pesa e sechego. Ne gitama ni ok inyal timonago timone CT scan. Naduogo, nabet katemo gi yedhe mag osiptal, amedo mana dhi osiptal St. Vincent to naneno ka pod zidi. Notur, nong'ikore gi kar chonge ka. Koro nok en gima otur to ok owil. Koro ring'o mar chonge no ne grow. Koro waneno mana komedo grow. Kaneno ka osomo term 1 te, koromo dwe mar 4 gino odhi adhiya gi rem kamano. Ne ok obedona mayot ahinya giduogona ni tielo ni nyaka wang'adi, kansa osechamo tielono. Nayie mondo ong'ad tienda mondo kik infections odhi malo. Bang' kanyo asebedo gi difficulties mang'eny nikech kansa noyud ni ospread nyaka e chest, but lungs kanyo, ma en dangerous be podi. Koro notimona chemotherapy mondo oneg cells mag kansa go endo. Dakteche go nomiyowa transfer Eldoret, to since Eldoret en far gi Muhoroni, daktari ma Eldoret nomiyowa transfer Kisumu, kanyo emitimonae chemotherapy mondo oneg cells. Journey mar kansa ok yot jokama. Samoro iyudo ka yweyo matek, samoro idwaro yedhe, nitie chiemo moko ma be nyaka icham. Jonyuol nosetemo, gisetemo ahinya kar ma ginyalo. En safar ma iye osebedo matek, ka min Valerie wacho ni tuoni osekelo midekre mathoth ei ode. Opek koda. Samoro idwaro, daktari dwaro ni ocham fruits odiochieng' kodiochieng'. Fruits mopogore opogore. Akoso nyaka pesa. Dwaro ni onyalo madho chak nikech kaka imanyone kaka remo duogo. Akoso nyaka pesa. Chemotherapy ni mano ng'isa ni nyalo konya. To seche moko kaka pesa onge, onge kaka anyalo dhi chemotherapy. Jonyuolna onge pesa, samoro amiss chemotherapy, to ka ok adhi e chemotherapy ni maber nikech transport be nitiere kaka cells biro medo spread manyalo make me lose my life. Lakini nikech familia na chiegni koda, aamua ni ok abi give up in life. Rawerano gi chuny lit yango kaka ting' mar tuoneno oserocho nyaka somb nyithindgi kod kit ngimagi mane gidakie mapile. An gi sisters ga be moko. An gi sister ma ja form 3, onge kaka next year onyalo dok school mana nikech tuona ni. Ja sister na ma notieko form 4 December nonego odhi e college to pes te mane jonyuolna ni godo osethiedha e kansa ni endi ma koro sani gionge kata pesa. Nyaminwa no ni bana dala kaendi. Akwayo ng'ato ang'ata manyalo konyo sisters ga go mondo wadog school wasom. To mondo ukonya e yore mar thieth bende mondo amed yudo nguvu, mondo amed endelea gi somo, mondo abed jachir, mondo chieng' moro ating' familia wa malo. Abiro gonu erokamano kutimona kamano. Kata obedo ni Valerie kalo e pek nikech tuono, lek mare to pok oduono. Gikwayo kony kuom oganda e duoko geno mare ne dago ngima makare. To gima lichna ahinya nikech pod adwaro neno obed mangima. Ang'eyo ni tiende kende maonge to bwongone to ler. Agombo nodog skul to anyiew ne artificial leg. Mano e kwayona kuom jopiny ma Nyasaye dodonje e chunygi mondo mi okonya e pek ma an go kaka janyuol. I would like to tell the government that they should make the cancer treatment for free because a lot of people in Kenya have cancer and they're suffering to get medication treatment for cancer because the treatment is a lot of money. Min Valerie ojiwo oganda ni kik galre kuom weche yiende mag nyaluo gi manyo jolemo kojiwo oganda mondo kinde duto ochim od thieth ka gin kod achiedh nade. Adwa wacho ne ng'ama nyalo bedo gi shida machal gi mara moyuda kawuono ni kata moseyuda ni. Kik i believe ni ng'ato iri. Kik i believe e yedhe nyaluo. Atemo otama. Kata ka ninyisa ni nyathini ni okwany tiende, natemo kuom nyalo joma nyalo lemona. Natiyo samoro gi pesa matin matin mayudo mondo oyud ngima, nayudo ka onge. Ok a believe jalemo makoro, ok a believe yedhe nyaluo. Ng'ama nigi shida machalo gi mano odhi osiptal moriere. Waromo gi Dr. Fiona Adagi, ma en jalony e weche mag kansa e kar yudo thieth maduong' ma Jaramogi mondo olernwa matut e wi kansa mar chogo. Bone cancer anyalo wacho ni en one of those cancers ma are not so common. Ng'eyo samoro ok nyal yot ni in gi bone cancer until maybe koro ka koro ka symptoms ochako bagi kaka gi present koro kinyalo neno ni ng'ate ka fwenyo ni ai to kara ang'o marach kuoma ma koro sani aneno ni denda ni ok en kaka nintiere. Koro samoro inyalo yudo ka ng'ato nyisi ni es tinde awinjo ka an gi rem sana e chogo kata awinjo ka chogona ni obiro ka okuot. Koro kineno ka tiendi kamoro okuot to at least onego ikaw hatua mokwongo idhi kata inen daktari. Oganda ikwayo mondo obed akicha kendo many thieth momondo ponono ni gineno ranyisi mag kansa mar chogo. Geng'o ber moloyo thiedho. Ma emomiyo kata obedo ni tuo kansa mar chogo ok ng'eny ahinya, ijiwo oganda mondo otang' kod rem mar choke kata kuot moro amora manyalo mako dend dhano mondo giring gine laktar mapiyo kaka yorno mar yango tuo madibed ni chami kata en kansa mondo iyud thieth kapok olandore asasa e del kendo keloni midhiero. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Muhoroni, Kisumu County. Nyakwara Ramogi Ajwang' mano lipot mokelo kacha gi Millicent kowuok e kaunti ma Kisumo. Kendo wageno ni nyathino Valerie biro yudo kony ne jogo ma chunygi ng'won en kwayo ne familia no mondo mi gikonyre e yorno ma Valerie nyalo yudogo kony mapiyo mondo odhi mbele gi sikunde. Wan bende walemo ne familia no ponono ni kony moro amora oyudre wabiro bedo kwa kelo ni wechego kokalo kuom lipota marwa ma e kaunti ma Kisumu. Erokamano Millicent Adhiambo kowuok e kaunti ma Kisumu. Nyakwara Ramogi Ajwang' koro wadhi e weche